Riwruoge mopogore makedo ne weche mag rito alwora e pachoka dwani piny owacho oket maino e jiwo chik makwedo wach tiyo gi plastik to chutho jwala manyocha ne osekum e pachoka. Kane giloso e nyasi mar yango odiochieng' rito alwora ka dho wadh nam chumbi, gikoni kwan atamalo maduong' mag jwala kaachiel kod chupni mag plastik ma pod itiyo godo nitiere malo kendo thothgi mol nyaka e nam kendo rocho ngima rech gi chwech mamoko. Gijiwo rowere mondo okaw ong'ala manyime e kedo gi wach plastik kaachiel kod bero lwasi to chutho alwora mag nam. Wadwaro ni mondo ojende kod rowere ema mondo obed mbele gine magitel ne jok malando wechegi nikech gin gi teko mar lando, gin gi rieko, pod gitindo kendo pod gin gi ndalo mang'eny mar jiwo jodongo gi nyithindo. Katika airport tunaambiwa usibebe makaratasi kwenda Kenya kwa sababu hayaruhusiwi, lakini ukiangalia hapa kwetu watu wengi bado hawatii hiyo sheria ambayo iko katika nchi yetu, haswa katika at household level. Tunakuwa tupate hamasa na sisi tutoe hamasa kwa jamii, ili kama ni simu, redio na mambo mengine, zile taka zinapelekwa katika recovery center. Reuse ama repurpose. So kuitumia kivingine. Kama hawawezi repurpose ama kureduce, labda imeharibika, wafanye repair, waitengeneze. Wakifanya hiyo repair, kama haiwezekani, wanaipeleka for recycling. Kama recycling haiwezekani, tunafanya recovery. To all young people here today, the Generation Zs, your creativity and your courage and your energy is leading the way. To the women climate changers and defenders, your strength sustains our planet.